Jatelo, wakwayo ni mondo iparnwa nyingi to ija kanye gie? Iluonga ni, erokamano, iluonga ni Kidi Mwaga. Aja Migori. Aja Suna East, aja Kakrao, awuod Wuor Kidi. Kamano. Kidi ni otenore gi Luna Kidi in a way kosi en mana Kidi nying? En aena coincidence. Baba wa nochako Wuor Kidi. He was an only child. To koro an be an wuode, koro naturally I am a scion of my father. Ehe. Nitie definitions moko ma ji miyoga nyidendi ma giluongo ni nyidendi maber. Koro in adwa ni miya pachi maliw ma ok obedo sieved in any way. Nyadendi minyalo wacho ni nyadendi maber monego bed ni ng'ato kawo kaka nyadendi mar keny. En nyadendi minyalo describe kaka nyadendi machalo nade? Nyadendi ma ng'ato kawo donjo godo e keny, namba achiel, nyaka obed nyako motedo chuny le. Jaber ma ka chiedho to ng'uti nyaka lokre ma kwe mokadhe. Yawuoyi nyaka dhi ng'iew rob te. Nikech ber mar nyuomo dak gi ng'ama jaber en ni kata sama weche tek, nitie kaka dok ni chien yot. Mar ariyo, obed nyako man gomuga mamalo mochwakore. Gima kisungu wacho ni ka ber to kaka iriek no. To nyum ng'ama un godo on the same intellectual wavelength or higher. Nikech ng'ama riek in seche muchwanyoru to iyudo ka yudo compromise yot nikech understanding maru ni malo. To ng'ama winjo ne nyap, to kopo ni kuom ranyisi wacho ne kisungu mar ni decipher, to biro paro ni decipher no en nying nyako. Koro biro wacho ni ng'ato siko mana ka ni decipher, decipher. Kamano. Mano ne uyudore kanye? Kara utuge toka kata kia. Eh, ni tindo siko mana gi nyako moro ka ni decipher. Kare ni nyise ni you cannot decipher what I'm saying. Yawa. Kamano. Koro weche ariyo go weche ma muhimu. To mogik en ni nyaka obed ng'ama ong'eyo wach Nyasaye. Kopo ni jasalam, yud jasalam wadu, ka jakristo, yud jakristo wadu. Nikech weche mag yie, matters of faith, e achiel kuom chandruok kabisa e weche ka koro dak ochakore. Nikech at the end of the day en ni nyaka ang' ilem. Erokamano. Ber kilemo gi ng'ama unyalo lamo kanyakla, ka en pako unyalo pako kanyakla, ka en go chongo piny to wacho ni nyamama, wago chongo piny ka wamany wang' ng'at man malo. Erokamano. Erokamano. Weche adek go muhimu na kuom ng'ama idak godo. Erokamano. Koro adwa ni wabed interpreters matin. Very good. Miya nying nyang' gi Oswayo. Nyang' go Oswayo iluongo ni Mamba. Erokamano. Yes. Miya nying Kidhi Mombasa kocha nitie jok moko miluongo ni Wala Mamba. Wala Mamba. Kama Danson Mungatana ae. Iluongo ni Danson Mam, Danson Mungatana Mla Mamba. Nying pakruok, nyinge pakruok gi to josiasa ong'e ga kawo An kabisa. kenda ema ok apakra nikech ok aja siasa. Chieng' ni dong. Mar ariyo, aluo konglo. Aluo konglo. Mano ichwada ten nil. Aluo konglo no pod ok ang'e gi dholuo ni onyalo bedo ang'o gi kisungu. Yes. Iluongo ni camel gi kisungu. Koro gi Oswayo kanyo to waten gi Kidi. We learn every day. Erokamano. You are taught me, yes. Ogonglo. Ogonglo. Ogonglo iluongo Miya ni Oswayo kata gi English. Iluongo ni kono kono. Snail. Ah, iluongo ni kono kono kata snail. Erokamano. Miya nying Mwanda. Mwanda iluongo ni antelope. Antelope. Mago mago aneno kikalo go ichal ka ng'ano kalo gi mwa Kenya kamoro. Awuod japuonj. Ah, lernwa. Lernwa. Yes. Iwuod japuonj. Dak gi japuonj ne chalo nade kane idongo? Mama nochako miya buge kapod atin. Anyalo paro ni the bulk of my childhood ne an gi buge manasomo kabisa. Anyalo paro ni kaja klas 5, 6 nosemiya The River Between by Margaret Ogola. Nosemiya Chinua Achebe, Things Fall Apart. Nosemiya Elechi Amadi, The Concubine. Hey. Nosemiya buk moro mar Kiswahili niluongo ni Amedi Mjinga. Sama nachopo klas 7 nosemiya Siku Njema. Koro the bulk of my childhood was spent reading. Mano e kaka ne diction mari obedo sharpened. Mano Yani namba achiel, namba ariyo mama wane kiny koro and I was a troublesome child. Buka ne kalo kamoro Koro ding'eny. Adongo kichwada kabisa. Miwa par rapar ma in go ma ne lit kabisa mar chwat mane madhi omiyi kane itin, ka waloro tago maliet gi kawuono. Onge moro achiel manyalo wacho ni ne lit kabisa. Nikech over time because of self preservation Ehe. ne nitie kaka kane iseneno ka wang'e olokore Yes. to koro ikichori kode kabisa. Aha. Eh, koro chweta to nochweta chweta kamano lakini onge ni moro ma was outstanding. Mana kineno kaka boche oyienyo malo kata ing'e ni kawuono koth nya chwe. Japuonj nyalo golo boka kama lak gi chonge. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Kidi kuom bedo kodwa e tago maliet kawuono to kod bedo kodwa e Ramogi gi okinyi ma kawuono. Erokamano Ratego Jasigalame. Your diction is very good. Thank you sir, thank you. Good day. You too. Be safe.